Riwruok mar weche mag thieth e piny mangima oyango chenro mar ariyo mar chiwo chanjo mar malaria. Chanjo no ibiro chiw ne nyithindo e kind dweche 5 kod higni 3. E pinje manitiere Afrika, nyathi achiel tho dakika ka dakika kaluwore gi tuo mar malaria. To kaka Simfros Okinda leronwa, piny Kenya en achiel kuom pinje manokonyo kama duong' e timo nonro ne chanjo ni ka notem tiyo kode e kaunti ma Kilifi. Chanjo mar ariyo mar kedo kod tuo malaria nyiso ni piny omedo mijingo e temo kedo chutho gi tuo ni. Safe and effective vaccines are also giving us new hope of bringing one of the oldest diseases known to humanity under control, malaria. Chanjo no mong'ere kaka R21 Matrix M ibiro chiw ne nyithindo e kind dweche 5 nyaka higni 3. Chanjo mar ariyo ni biro tok nonro mane geto jiwo thieth mar malaria e piny mangima. Piny Kenya notelo e chenro mar temo tiyo gi chanjo no e okang' mar 3 ma bende notime pinje kaka Burkina Faso, Tanzania kod Mali. Nyithindo ma kwan gi romo 4,800 e kind dweche 5 kod higni 3 nonywandi e chenro no. Jotim nonro kotelnegi kod ngire Mainga Hamaluba noyango ni chanjo no kedo kod tuo mar malaria e 75% pogruok kod chanjo mokwongo mane kedo kod malaria e 30 kende. The trials showed the vaccine to be safe and safety monitoring will continue as the vaccine is rolled out. Mainga wacho ni rwako chanjo mar malaria ni en okang' maduong' manyiso ni jokanyo osebedo katiyo kamoro achiel mar kedo gi tuo malaria. Chanjo no ibiro chiwe doses 3 kopogore gi mokalo manochiwe doses 4. Tiyo kod chanjo e okang' mokwongo osedhi makare pinje mantiere Afrika ka doses 1.7 nochiwe pinje 3. Nyithindo 400,000 oseyudo chanjo ma ok tin ne dos 1 e pacho ka. Tuo mar malaria en osigo maduong' e pinje mathoth ka pinje mantiere Afrika ema pek no ogoye tach. Higa mokalo 600,000 nowito ngimagi ne tuo mar malaria e piny ngima. 95% ne gin joma wuok e Afrika ka 96% ne kwan joma ne oyudo malaria e Afrika higa mokalo. Chanjo mar R21 tiyo machal kod chanjo mar RTS, kata kamano doses mage tin kendo beche bende ni piny. Kambi maloso yedhe mar Serum Institute of India oseikore mar loso doses mamoko 100,000,000 higa ka higa kendo dhi kamedore nyaka chopi 200,000,000 e higa. Kata kamano jochiw thieth pod jiwo oganda mondo ti gi yore mapile e geng'o yudo tuo mar malaria kamoting'o nindo e bwo net mothiedhi, kuo yath mar malaria udi e kind yore mamoko. Simfros Okinda, Ramogi.